Warwako kendo ni telo maduong' mar duond bura mar ODM oseyo tulo manyoro neno e kuonde moko manyo bagi e yiero mag wards e pacho kaendi. ODM wacho ni thoth gwenge to nyobedo gi yiero mar kwe ka sani to nonro dhi nyime e wi tulo manyo muoche kuonde moko manok. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, jotelo kod jokanyo mag ODM e counties makaluo bendo kwedo tulo maginyiso dwaro kod geno mar bedo gi yiero maber kiny e kuonde mag chung' od bura. Yiero mag jotelo kor gwenge ma ODM dhigo nyime e gwenge mopogore kidonjo tielo mar adek gi yiero mag jotelo kuonde chung'ute buche mopogore. Jotelo kaachiel kod jokanyo mag duond bura mar ODM e counties makaluo okwedo tulo manomuoche kachud bura mandhiwa e kinde yiero mag jotelo mag wards, tulo manoweyo ka rowere moko adek wuok kod hinyruok maricho. Senator Siaya Oburu Odinga manelo Boma ma Bondo ne okwedo mokalo tulo makamano ka okoni ODM en duond bura mohero kwe kendo ginyal yie timbe mag maundu, tim bende ne okwed gi jokanyo mag ODM e sub county ma Kisumu Central. Ka nitie wach mar violence to wan ok wanyal morgo nikech party marwa ok en violent party. Koro jok matimo maundu kendo kelo hinyruok ni jowadgi ok gin jo party ma genuine. Okosetimore maber ahinya kuom gik mwawinjo e counties mamoko nikech baba nowacho ni wawuo kaka joka ng'ato ma onge wach moro amora ma en to gi kwo ni ka ok iyudo to en to. Omiyo akemea kaka achiel kuom jotene mag chama ni joma nyotimo gigo eko mago josieko ninge. Okapar no jachama manochako chama 2005. Nigi dog gisom barua manowuok e elections board mane wacho ni yiero en through consensus. Ne en goyo mbaka. Nok en campaign ma ji oidho wi lori campaign. Ka jalup gavana e kaunti ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga bende nokwedo tulo makamano kane okwayo jotelo momako lemo mopogore e duond bura mar ODM e ofis mamalo mondo kik donje yiero mar kor gwenge mar thiro tulo manyalo muoche kinde mag yiero. To wadwaro ni wan jok ma ni malo kata kae national office or distance themselves from being partisan kata kik gibedi ni gin gi their preferred candidates. Wawe chama jo members mag chama oyier joma giparo ni nyalo tego chama. To e kaunti ma Mombasa mokum jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti no koro dwani chung' chendo te mag yiero e kaunti no odiochieng' makiny ka gikoni yiero manotim nyoro e kaunti no ne ok otim kaka owinjore. ODM wang'eyo ni ODM en chama ma very straightforward. Election onego bed fair. Makoro gik matimore kawuono gi ok wang'eyo. Kaka ne wabiro ka mondo watim election kalure kod chik mar ODM to gitamre gisebedo gi election mar gi hotel wan marwa ni wabe wakelo listwa. Ne wasetero complain marwa Nairobi giwacho ni mano ni noleo. Okay, warito. Lakini kanoleo joka ok nodhi election mane mokwongo chande. Koro sani nyingo gigolo kanye. Viongozi ambao wanachaguliwa katika mahoteli. Tunataka uchaguzi ikuje mashinani na watu wachaguane. Hakuna njia ambao mtu anaesaenda kwa hoteli na ni pande moja. Hiyo kora mmezoea. Na chama si ODM my friend. Mungekataa kutusikiza, we'll mobilize our people and call them, we'll tell them the way ODM is taking us is not fair. Magetimore ka duond bura mar ODM to kwayo jokanyo mage tung' Kenya mangima mondo nyakwe motelo ne odiochieng' makiny mibage yiero e kuonde chung'ute buche mopogore kama bende ne gikwedo mokalo tulo mane one e kuonde moko odiochieng' manyoro. Ali Abich,